forma wawacho ni adwa ni wang'iye kaluwore gi fuond katiba ma wawacho article 140 sub article 3. Now article 140 mar katiba wacho ni ng'ama nigi ywak moro amora kaluwore gi wuok mar ombulu mar president inyalo dhi mana e Supreme Court. Ok inyal dhi e doho moro amora. To sub article 3 ni, okay, sub article 1, sub article 2 miyo doho mar Supreme Court ndalo 14 jumbe 2 mar ng'ado burano. Kato sub article 3 mar katiba wacho ni kado mar Supreme Court oyudo ni declaration ni lendo mane jakom mar IEBC kata IEBC olando mar ng'amiluongo ni president elect ni en invalid, tiende ni nitie ketho moro, maybe kata ni no lande to nokonego bed ni lande, or no lande to maybe nokoyudo atamalo 50 plus 1 midwaro ja. Kata yo moro amora ni nitie ng'ikruok moro. To do nigi gini achiel kende, nigi yo achiel kende ma ginyalo ng'ado. Gibro kao wacho ni yiero no ne en invalid, ne ok owinjore. To kado ong'ado ni yiero ne en invalid, to omiye katiba omiye mana yo achiel kende ma ji nyalo dhiye, ma en ni ombulu ji doke ombulu, ong'ado ombulu no to ji doke yiero bang' ndalo 60. Tiende ni section 140 section 80 sub article 4 mar Elections Act ma wawacho cha ok apply e weche mag elections mar president, nikech kaluwore gi article 2 sub article 4 mar katiba